Nyasacho kendo wuonwa, wagoyo erokamano mar droni maler obed kodwa sama wasomo e nying Yesu Kristus. Amina. Sarai chi Abram ne onge nyathi to ne en kod jatij ot ma nyar Misri ma nyinge Hagar. Sarai nowacho ni Abram niya, Ruoth Nyasaye osetama e nyuol, kaw jatichnani dipo ka onyuolona nyathi. Kuom mano Sarai nomiyo Abram Hagar jatichne ma nyar Misri. Mano noyudo ka Abram osedak e piny Kanaan kuom higni 10. Abram noriwore gi Hagar mi Hagar nomako ich. To kane Hagar ofwenyo ni osemako ich, sunga nomake mojaro Sarai. Eka Sarai nowacho ni Abram niya, in ema imiyo Hagar jara. Namiyi jatichna to ka noneno ni osemako ich to chako jara. Ruoth Nyasaye mondo ong'ad burani e kinda kodi. Abram nodwoke niya, jatichni no ni e lweti, inyalo timone gima ihero. Omiyo Sarai nothago Hagar nyaka Hagar noringo moa. To malaika mar Ruoth Nyasaye noyudo Hagar e thim but soko manie yo madhi Shur. Nopenje niya, Hagar jatich Sarai, ia kure to idhi kanye? Nodwoke niya, aringo Sarai ma atiyone. Malaika nomedo wachone niya, dogil Sarai kendo yie gi thagruok momiyi. Eka malaika nowachone kendo niya, anamiyi nyikwayo mang'eny ma ok nyal kwan. In gi ich kendo ibiro nyuolo nyathi ma wuoyi. Inichak nyinge ni Ishmael. Tiende ni Nyasaye winjo, nikech Ruoth Nyasaye osewinjo chandruokni. To wuodi no nochal gi le ma e thim, nobed mamon gi ji duto kendo ji duto nobed mamon kode, bende nodag mabor gi wedene duto. Hagar nowacho niya, bende en adier ni aseneno Nyasaye to pod angima. Omiyo noluongo Ruoth Nyasaye manoyudo wuoyo kode ni Elroi, tiende ni Nyasaye maneno. Mano emomiyo iluongo soko manie kind Kadesh gi Bered ni Ber Lahai Roi, tiende ni soko mar Nyasaye mangima maneno. 15 Bang'e Hagar nonyuolo ni Abram nyathi ma wuoyi kendo nochako nyinge ni Ishmael. Abram ne jahigni 86 kane Hagar onyuolo Ishmael. Erokamano Ruoth polo koda piny, Isaiwa mawarom kendo e sura mar 17. Amen. Janeno gi jawinjo, ageno ni wamedo somo kanyakla muma maler ma Nyasaye wane Chakruok 16. To koro kaka wasetiekene, mad Nyasaye riti mondo warom kendo e sura mar 17. Amen.